osebedo kata higni mokalo. Mokwongo adwa wacho ni joma sirkal osebedo ka yiero migao mar nyithindo ok gin jok modak e kor gwenge, gin jok modak Nairobi ka, to imiyogi tich kaluwore gi sombgi. Tich mwatimo opogore gi tich minyalo mi ng'ato kaluwore gi sombe. En interview ma Nyasaye apani ema time chunyi moyud ni in gi uweso mar bedo gi ting' mapek mar bedo gi nyithi kiye. An asebedo gi cases mag nyithindo mang'eny ma asebedogo, ma kachako pimo ni to nitie kata moro ma notho kane nigi tuo manayudego mana ka osekete piny, to pod kaparo wachne to winjo mana ka litna nikech nok onego bed notho. Manokalo e lwet wede manodong' kode tok ka wuon gi min gi notho. Nyathini nonyuol gi kute mag ayaki. Nyathini akwanye osuptal moro ka tuo to kendo ok onyal, to jo osuptal go nyisa ni pok giyudo relative ne man machiegni manyalo konye, koro pod gikia gimonego gitim. To nabiro mawacho ni an koro an relative ne, an ma koro an wuon gi, kete uru thiedhe mondo kochango tadhi kode home. Hae marach nyathini ne ok ochango, notho. To mano nomiyo abedo gi paro mar keto kar thieth ma koro nyithindo man gi cases aina